kabuono duoko pesa baka mano. Bende mano nyalo konyo e tieko jogo ma osebedo ka kao kata tieko tim mar jogo ma osebedo ka kao pesa to koro giwacho ni madong pesa mano nyiso ni wakao to onego bed ni waduoko CPA. Gima dwa nyiso jothurwa en niya, kama inyalo ringi diye to onge. Ok yot mondo iringi. Nitiere yore mang'eny ma inyalo yudigo. Bende nitiere yo mang'eny minyalo ng'ego ni ng'ani nigi pesa kata ongego. Gik mane jatend migao temo wacho machalo kaka pesa minyalo bedogo e M-Pesa, machalo kaka credit minyalo bedogo, inyalo tim ni gimiluongo ni lifestyle audit to ng'e ni to what is your level of income, what is your standard of living, okay? Nyithindo adi ma in go kata mipuonjo kata kamidake chal nade, mondo ng'e ni to be en adieri ni gini otami chulo koso in ng'ama wiye tek. Nikech ka in ng'ama wiye tek, then it becomes a criminal case. Mano koro chalo ng'ama okwilu. Ikao, then now you have defaulted the conditions mag loan. Mano koro nitiere atwa minyalo kawo ni. To emno wacho ni ka in genuine ni ikao to tami chulo for whatever reason and you are genuine about it, mano inyalo konyi. Okay? Inyalo konyi, wenyalo puonji. Ka in business emne timo mok ber kata mok tim maber, to inyalo puonji mondo ichak business machielo. Ka location mane intiere e marach, bende inyalo manyo yo ma location ma intiere no inyalo time ohala matimo maber. Okay? Ka pesa mane ikao matin to gima ni idwaro ne duong, inyalo manyo yo minyalo top up go mondo mi iyud pesa midwaro mondo itim. The whole idea here is to give you an incentive mondo mi ikonyri, move from position mar onge gimitimo completely mondo ichak timo gimoro ma generate income, ma generate economic value, ma sustain, so that we have what is called an impact.